keyo ganda luo dhi nyime kod keyo piny kima dhi nyime kod keyo e county mano Homa Bay en achiel kuom counties ma bende tende kokalo kuom governor oyango keto pesa maromo milion 10 mibiro tigo e nyiewo kata waro kata rundo bando kokalo kuom jopur mar mondo mi gar jopur mondo mi gius cham e nengo mogonyore ne jo uso mamoko kata jo alama moko masani koro honre piny luo waro bando e nengo mogonyore ma en nduru ma ji osebedo kago e piny luo wawinyane kaka governor noloso e wach makamano. We have now had a bumper harvest due to the industry of our people, but also some of the interventions that we made as a county government. We have a bumper harvest in maize, in sorghum, and unfortunately, there are many brokers and middlemen who have come to Homa Bay to collect maize from our farmers at throwaway prices. And of course, given the high cost of living and how difficult it is currently, our farmers are selling maize at this price. I'd like to announce that as a county, we have set aside money, which the cabinet has already given approval, 10 million shillings to begin the process of mopping up maize from our farmers for purposes of the Kigoto maize mill, so that we can increase the civic awareness of our people on the importance of retaining their maize. Angeni Fred thuru iluongo ni en piny madhako Kabondo. Kabondo piny mamiyo. Ero kamano governor wuoyo kendo nyawang'ayo ochiwo paro maber. Aparo ni en achiel kuom gik manyocha kancha ne waneno report ni nitiere jok ma wuok e pinje malibamba kata counties malibamba to donje counties mawa makaluo kendo koro ginyiewo oduma gi nengo mapiny ma samoro nyalo biro kelo kech. To kiweyo mae bende nitiere chien kacha gimoro tindo biro ma dhano jako bando manumu. Yudo ka dhano biro gi lori to ijako bando kapok otuo. Ijaka bando to kelo gi Nairobi ku. To bang'e ji chak dok e kech manyocha ji nigocha. Aparo ni okang' ma nyawang'ayo okawe en okang' maber. Mondo mi gine ni nengo ma samoro inyalo kawo ma gibiro kawo godo oduma gi kuom ji e nengo ma samoro nyalo miyo japur yuto moro. Nikech ing'eyo ni kaka piny tek samoro ng'ato dwaro mondo mi okaw bath odumbe ni ong'i kaka onyalo uso chul godo school fees moro. Nyithindo bende sani dhi university so ong'i kaka onyalo ginene. Koro ka ginyalo yudo nengo ma samoro iro ni nigi ohala matin maloyo kaka ikaw iwacho ni nengo mar throw away kata iwito oko nyalo bedo maber. To gima jowa aparo no nego timie maino mathoth ahinya en weche mag kungo. Wang'eyo ne piny tek Victor ma samoro churo ni ng'ato nyaka dumb chambe moro kata ousi, lakini king'iyo kata mana kaluo ma nyawang'ayo wacho no bende nche na temo wuotho kaluo ahinya, wuotho Kabondo karwa kaete nyaka muolo piny kata dhi mana nyaka Kindu. Adiri mantie ni cham ok otimo maber. Chieng' nyocha ne otemo wiyo cham, ki chieng' no biro ka cham ne dwaro cham moyo. Omiyo cham ok otimo maber. Koro anta paro ni kopogore gi okang' ma county kawo, ka ng'ato nigi chambe moro, nikech ok wang'eyo kaka mbele chalo. Kendo ka piny owacho temo wuoyo to ok wang'eyo kaka piny owacho chalo. Ka chuno mana ng'ato ni nyaka us chambe. To kara paro ni koro ber mondo mi use ne county government ma samoro kele omenda ma samoro nyalo loyo mag jok wakawo ma jok ma wuok e pinje malibamba biro kawo to gidhi giketo e store magi to kogik to gibiro uso nwa obando ne koro siling 300. Erokamano. Ang'eni governor an gi penjo mang'eny kuome abiro manya na mondo lere wachni. Nikech kaka idhi nyiewo idhi war bando ni kuom ji e nengo mane tidhi kane kanye. Nikech ang'eni sirikal mamalo nitie kod gimiluongo ni strategic grain reserve. To mokwacha mokwacha. Aparo ni VOJ gima Governor Gladys timono en gimo bedo onego beni bedo embraced mobedo replicated counties mag Luo. Nikech ng'enyne iyudo ka ji kadhi harvest to ng'eny gi oke kata kaka i preserve produce margino kata gi kamikane. Koro yudo kadieri yuto maber to koro nikech kamikane onge itima ng'oa iuse ata throwaway price. Mana kaka Fredo wacho ni nyaka school fees ang'ogene no. Koro gimonego watim en ni kaka oduma ne idhi nyiew. Gikuong ginyiswa strategy magiketo layout ni ibro nyiewe pesa di gunia. Ka en kilo 9 kata 90 kata nang'o en pesa di.
kose nyiewe ibro kete kanye nikech be gavana nyalo winjre mo partner kata gi counties moko masamo nyiewe no tidhi use ne ang'owa e counties moko. Homa Bay nyalo bet no yudo bumper harvest to Siaya ongego. Koro partnership no, cross border partnership no ginyalo bedo nade minyiepo inyiewo kuom jo Homa Bay tiuso na jo Siaya kata Kisumu kata Migori mondo mi circulation mar pesa bote mang'owa obed within the county. Basi ngeni mano be bro empower jo farmers. Ngech koro gibro wacho ni kara ka pitho to nitiere kaka duoko nani anyalo yudo godo pesa. Koro bro miyo mano be bro motivate ji. Koro ka puro tok mana mar cham nikech ng'enywa ing'eni wan wapuro ga macham. Kata wandalo wanyiso ga baba gene ni kiku puro mang'eny. Puro mana matin mo bro chamo kiku gine. Ting'eni ka koro county government okaw initiative no. To koro imbe ibedo motivated mondo ipidh mang'eny kech ing'e mabe ni at the end of the day produce no kidhi moko go e dala ka. Nitiere ng'ama bro timo ang'owa ma bro kawe. Koro ken subsistent. Koro ing'iye ni kae nitiere returns mabedo godo. Pur mar ohala. Jay Bonyo. Ma chal gima en short term measure. VOJ onyalo bedo short term. To short term no bro konyo kama duong'. Mokwongo we wache ni gima nyawa ng'aya Orlando no berie matek. Ober nikech ng'eny ji ahinya to jothurwa mana kaka Roslyn owacho. Wan wapuro mwachamo. Masama ikeyo maber to gimitimo godo oduma kata kaen oganda kata kaen bel bende tami. Kore yudo ka ibro siko kisumoji kama lielo wuoke to ini tero oduma watni morango mudong bende itimo ang'owa iuso ei bei mapiny nikech ng'eny ji tinde onge dero. Koro kumikane gini bende onge. Emomiyo en gima ber. To mana kaka jowadwa wachoke. Apani okang' mar ariyo monego kaw en mar mondo koro oyang ne jopiny ni to gunia achiel county bro nyiewo pesa di. To ka county osenyiewe tibro kane kanye nikech mana kaka iwacho wach strategic grain reserve. Apani Homa Bay nigi kuonde ma ni chon niluongo ni Kaseriol. Kaseriol nitie. National Cereals and Produce Board. Tiyudo ka e gwengewa makaluo gigi tinde jo ohala ma ji giwegi. Emoko desha kama bondo wandalo moko ni kane soda. Akekata podi kane soda. To magi e facility ma serikal mar county nyalo partner gi NCPB. Mondo oduma monyiew, oganda monyiew to gi bel ikano kanyo. Wanyalo paro ni Homa Bay no chako kamirege oduma. Yes, Kigoto. Ma nyalo bero step maberie mokalo mar mondo Kigoto koro oyudie ni gin gi raw materials. Ma gin gisiko gitimo ang'owa girega mogo. To maberie mokalo mabende counties waduto nyaka tim nikech agriculture en gino ma devolve. En ni nyaka ging'iye ni to ang'o ma ginyalo timo mondo jok mapuro kik us cham aoyaye nikech gimomiyo giuse en gik mokariyo. Mokwongo gionge kar keno. Mar ariyo dwaro mar pesa ng'eny. Ade bedie ka serikandewa mag county otimo gimoro miluongo ni warehouse receipting system. Ma in japur kisepuro tikawo oduma nini tidhi kete e det serikal ma county. Timiyi receipt makoni VOJ no kelo oduma ka gorogora par. VOJ no kelo oduma ka gunia 80. To samomi gino en ni county nyalo loko kode ohala odumbino tichuli. Nikech gino bro miyo joma mang'eny donje pur maging'e ni ma ohala nitie. Chichwa nitie kama ka wapuro maber to watimo ang'o watera kanyo to watimo to wayudo pesa wa. Gino dhi bedo turning point. Nikech ka Homa Bay otime maber ma jo Homa Bay oneno berne tadwa wacho ni pur mabiro ji mang'eny bro donje pur bando, bro donje pur oganda, to bro donje pur bel. Puothe ok nen ma ok pur. Puothe ok nen ni ma ok pur nikech giseneno ber pur to county government mane gigone gi kura. Ma agriculture en function ne bende koro kawo ting' mar manyo ne gi chiro. Bro bedo maber ya mowa. Anda kwamna ni e juma mwachako ni Oland ne jo Homa Bay.
nito oduma gunia ibro nyiew pesa di to ganda pesa di to bel pesa kik wabed mna ni dwa nyiewe no oduma kende gigo te ma sirikal mar county nyalo kawo to kano maber tibro yudo godo chiro mbele ka gikaw mondo japiny oyudie ber mar pur. En paro ma governors mamoko machalo Kisumu, Siaya gi Migori onego som. Ok nonego gisom, mano paro ma ng'ata mane ni office mong'e ni agriculture devolve nonego bed ni nigo. Ka strategy ne onge mano to kara gimidwa timo nikech thurwa ang'oma cash crop mane mawanago wan waonge rabuond waru ka jonyandaro cotton no dhi kure pamba nitie biti cotton apar ni time Homa Bay sani biro manyie to gitime so agriculture ni ema bro loko counties wa nikech gik modong gi ok wanyatimo industries upodo kwa niere mwanyalo rwako investors mabitim manufacturing koro agriculture ni kwanyalo turn around nikech inyalo paro ni counties miyoga ji kodhi yes. To counties miyo ji fertilizer bei mogore piny wan Siaya wanitiere tingni mapuro mag county ber mar puro en ni ka tinga mar county opuro ni to nyaki ke maber so county obedie gi mor gi pride moro ni wapuro ne ji wamiyo gi kodhi wamiyo gi fertilizer gi keyo maber wamanyne gi chiro erukamano wach mangima okolo nyakoro go jo betinde wan gi agricultural extension officers the counties adier nitie to giromo to gitin mane challenge manitie nikech kon nyalo jiwo weche mag production to nyalo bedo gima ber mokalo nyakoro mga jwang mane mwaneno ka okelo e giko mar chenro mar ka waneno kinyi makono Fred wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny. Victor, kinde duto iseyowa wajoluo ni okwariure okwero riwruok kibiro Nairobi ka tiwacho ni tang'o momiyo joluo ok riwru kidhi dala yudo ka weche mang'eny bedo tadwa wacho ni ntiere le miluongo ni buffalo gidho miluongo jowi achiel kuom gik mamiyo sibuor mako jowi en ni okungo gole ei kweth mar jope mamoko to iche ka koro chomo kode pap kama tin ich lit e okang' mokwongo mar bedo jajuok ka ng'ato dwa bedo jajuok to okang' mokwongo step mokwongo en no bedo ng'ama iye lit kaeto ich lit mayo ng'ato ok kata mana mor mar oganda kama intiere to maye nyaka mor ne owuon. Erokamano mi aparo Professor Kalua Mr. Green no ajo dok moro ni ina ichlit nyiego achai mage mahinyo erokamano donc to kura to wago dichi karobwa kaka oganda Roslyn amba kawe manetie kar Fred kanyo aneno katinde wawacho ni wan gi gimilongo ni Nyanza professional ting'e ni kata sirikal kae kata kiwache ni jowa ok yud positions kiyudo jok manie technical positions e sirikal gin joluo ang'o momiyo ok wariwre mondo expertise momiyo sirikal maduong'no be watere counties wa nikech ok ochuno ni nyaka ibed e position maduong' e sirikal e kikel dongruok e Nyanza region koro na wuoyo kawuono ne Nyanza professionals kama gintiere ni to wan wanyalo loko karwa nade mondo walok perception ni wan mana jo demonstrations gi ketho gik moko ang'o maendeleo mane mwanyakelo mbele na wuoyo gi jo professionals moko ne ging'isa ni luoro ma samoro gin go ka gibiro kaluo joma nie kombe political seats gi ka gibiro gitimo initiatives mag loko ganda giparo mana jogi dhi chung korgi e yiero mabiro taparo ni mane momiyo kata politicians go bonego bede iye kanyo nikech gimbe gin professionals in their own right koro ang'o minyalo kelo mwanyalo loko godo dongruok marwa to katieko to pile en pidho yien ineno kasani nineno kwa timo stories mag logging kanche sirikale owacho ni koro ji nyalo log anaparo ni dala kuchocho wane ni to wanyalo pidho yien nade obed ni pile pile kichio tipenjori ni to be apidha chiel katari to koka pidho to ng'ama be anyalo jiwo mondo timang'o opidh yien. Erokamano JB udhi pidho yien kanye kendo tarik 12 wan kowa East Africa kama bende wabro pidho yiende 40,000 ko 4,000 mano tarik 10 wangi ade ni poko ino kandala ketimandari okongo na omoroni komonde kwa de bondo erokamano VOJ gima jowetewa giwacho mar riwruok mar oganda ber to anto adwa ng'iye e yo mopogore juma mokalo nyicha wendo county ma Homa Bay to nayudo ka governor nigi romo mar judito matie county
mar Homa Bay. Tunapuonjora gik mang'eny. Chiel kuom gik manapuonjora en ni ka in gi jatelo mogeno oganda, madwaro maber ne oganda, to jogo motiyo godo bende bro bedo gi siso mar tiyo ne oganda. Jaluo county government kanobiro nogoye mbaka kendo nemor ahinya. Tapani counties wa okosebedo ranyisi maber mar loch gwenge. Gima neno katimoro Homa Bay en kwayona nobedie gino ma counties moko nyalo timo. Governor Gladys Wanga apani nitiere nafas maber mar loko kaka tije mag county tiyo. Naneno koketo jok motiyo godo chief officers, CECs ge, to giwinjore ni wadwa tiyo nade na jopiny. Apani ka counties mamoko bende nyalo kawo mano mondo ging'e ni ng'amo keti office en japiny. Ng'ama idwa tiyo customer mar county en japiny. Yie imiye japiny service modwaro. To mano nyalo timore ka wi county oriwore kendo chung' achiel kendo ging'eyo ni gimomiyo gini office en tich na japiny. Erokamano. Tarik 25 dwe mar 8 dhi doko higa achiel nyaka governors makaluo ne sidha yanga e office. Wabro keto gi ratil ni to higa achiel en ang'o ma gisetimo to rem ni kanye, to en ang'o ma gichano timo e higni mamoko mabiro nyaka rom gajwang'. Weche thoth kaendi ng'ato paro na ka ni wach mar keto sufria e wichri kata suguria kaka joluo luonge no. Gi wach mar keyo ni to koro joliba mane biro rundo bando kaluo karom gi ni. Ma osebedo ka wacho ni jomoko ng'iyo mana keto sugria e wigi. Donge en makosa maduong'. Koro wan gi chiemo gibiro ginyiewo e nengo mogonyore. Mano ok wachna, en wach mar jawinjo moro ka mong'isa na mongi gi nyamora ma jwang'. Ka ok kamano, iwacho ni gimoro amora ma gichako ne nyaka bed kod giko mare. Wabro gi video mar jatend migawo mochung' weche mag thieth. Manyo wacho ni en sirikal kendo en gi teko kata mar daro OCS tere sendo bila moro machielo. Ka ok kamano, an be ariwore gi jowetewa mag jofwambo gi keyo matimo mos ne familia mar Tony Hillary mane en japicha mar achiel kuom oboke ma pacho ka manyowewa otieno bende piny orugodo kawuono. Nyasaye okel chunye kamokwe wan kodu kanyakla. Oriti ma kawuono. Ninatoa amri. County commandant kama yuko hapa na ananisikiza, na kama hako mahali pengine habari mfikie. Waziri amesema kufikia kesho jioni OCS wa Matisi hakuwa ameondoka.